Kuch manyien igni adek nyaka ne jatend piny Kenya William Ruto donje e apis kaka jatend piny tok yiero maduong' ma higa 2022. Jatend piny Kenya ne odonjo e apis kama bende ne ochiwo singo modhuro ne oganda jo Kenya. Mise mar kampen mare ne otenore kata noten kod mise weche mag bero uchumi kod jolo ngima jogo mayutogi ni piny e kind mamoko. Piny maduong' gi thuolo masani to ni igni adek bang' donjo e apis, sirikand jatend piny Kenya William Ruto osebedo machalo nade e wi singo manamiyo oganda jo Kenya. Walter Nyambaga miyo waler mathoth. Apaya mochomo kar jot mar jatend piny ne ok en wuoth mayot kamano e kendo ne opong' kod kothe mag okuro. Kata kamano William Ruto makineno ne en jalop jatend piny ne obano bad sati e kendo tayo kampen mage bwo riwruok mar Kenya Kwanza mane odunyore kod kweth mag Azimio mane ochiek njugu kaluwore kod sir mane oyudo kuom piny owacho e kindeno. Ruto ne ousore bwo mise mongirore mar Hasla mane ji mathoth oyiego ni ne biro resogi e lwet ongoke madongo mag siasa kata dynasty. Ruto ne ochiwo geno mag tije ngima mofuong'ore. Ruto ne ochako ketayang dwache mane geto dwoko chien pek mar ngima wi ndalo 100 mokwongo. Ichuogo tije ne rowere bwo hola mar Hasla Fund e dwoko chien bech mauta kod nengo chiemo. Ruto bende ne oriedo bero lwasi mar pur kod pith e kaka yoro nyayo chiemo pachoka dongo mar uchumi nyadiriyo mar kama ne oyude. Kata kamano e chal mar chopo kare wechegi jopiny orwako mopogore opogore. Sirikal mar Kenya Kwanza osebedo ka chamo nyadhi wi pesa mar jolo helini matindo e kaka Hasla Fund medo thuolo mag tije ne joma tindo kokalo mbui medo kothe mag pur e kinde mamoko. We are starting the journey to build a collateral system that is built on credit scoring. Jalony Churchill sao kenie kod paro mane. Then project manyalo wacho ni okonyo jok matindo. Ibed ni in ng'at ma uso mana bando, ibed ni in ng'at ma uso lot, tiyudo kama inyayudo pesa manyalo konyi mabedo capital matin. Sirikal mar Ruto bende osedore matek e wi keto tim mise machoko omenda mar pesa mar gero ut manigigo yweyo. Kata kamano jotije ma ing'ondo pesa gi to pod oywagore nyaka sani. House levy ng'ado pesa mang'eny ahinya. Kata nobedo ni ji nok dwa to nokawe ni gini magi ma muhimu magi ma ji naneno ni ne en wich teko lakini king'iyo ute sani gero. E kar chugo chike minyal choko dosuru mar tego chumi pachoka masiro dwach piny kod kaka itae. Sirikal mar Kenya Kwanza ne oromo gi wi pi ka odure e kama ne ojende mag jenzi ne okwedo weche mag paro mag chik mane geto yore mag choko suru e kendo ma ne okelo ng'anyo mapek pachoka. Maaskari walitumia nguvu nyingi ile yenye hata ukijaribu hata kuangalia hadi unamwona mtu mwingine anapiga mtu risasi na ni binadamu kama yeye. It cannot be that you are planning on how to incite young people, on how to pay young people to destroy people's properties. Bang' Gen Z protest no, nitie gik mabeyo mosetimore. Kech embe noduogo miyo odok chien, ong'iyo ni piny telo ne nyaki manji. Ewi biro kanyakla mar kweth ariyo manene ndeka guog girombo e weche mag siasa kendo bedo kod sirikal mar manywanda mar kamogai mar ODM Raila Odinga kod William Ruto sani odok osiepe pata gi dhot. Nikalete wale wa ukando huko ndani yake. Hakuna haja ya kulaumiana huko nje, lete maswali yako hapo ndani. Sisi wote tuungane, tutengeneze serikali ya kuunganisha Wakenya wote. Unajua hawa watu waliniita ati mimi Zakayo. Sasa hakuna haja ya kuita mtu mmoja Zakayo. Kila mtu akuje tukue Zakayo sisi wote hapa ndani. Okinyal beda ni koro in koro mayo midhiye to mae gimidwa timo nyaki manji kendo ntiere nyaki ibed piny tipim ni ere jok manyalo konya rito piny. Okumba mar thieth manyien mar SHA mawuok e mano mar NHIF. Ruto liet nego e wi mibadhi kod kaka achiedh nade okwako laino. SHA giri pesa ng'adowa mang'eny to kidhi korka thieth koni yudo ka nitie osiptende moko ma pod ok accept SHA no ero. Yudo ka idhi e osiptal maybe ichulo ni mana kitanda kende to yath dhi chuno ni idogi ang'owa idogi ofukuni. Koro rako ka ker nyalo timo gimoro about SHA nikech nitie joma yutogi ni piny koro kata kwadok kadala kochacha kata Nairobi kae. To bende Kenya Kwanza osekedo kod mibadhi makare pachoka.
Let me ask you, members of parliament who are seated here. Do you, for example, know that a few members of your committee collected 10 million shillings so that you could pass that law on anti-money laundering? Did you get the money? So we are going to arrest them. Yes. But lobbying is a different thing from extortion. Kedo kod mibadhi gini en tich mokiyot. Ne Radio Ramogi, and Walter Nyambaga.